Koromogi en saa 7 mar odiochieng' tarik 22 dwe mar 7 higa mar 2024 intiere wang' saa kendo kama kare mar mondo miyud weche manyien ma wa ikoni e chenro mar migago kata kamano magi weche ma omiyo pek. Chenro mar manyo jalup ogai mar obila ma pacho ka ochakore ayanga kawuono. Chenro mar bero ne ringre ji manowito ngimagi odiochieng' ng'anyo timore kawuono mar yango gima ne okelo tho bang' ng'ur bedo ni chal ni obila ne temo badhore gi ler. Na nakubaliana na yale maazimio tulisema juzi kule kwa ODM kwamba watu wazungumze zile tabu ambazo tuko nazo katika Kenya tuweze kuzizungumza na kuweza kuzitatua. Jotend ODM Mombasa Raila Odinga ewi gik manyaka sirikal tim kapok gisiro twak mar kwe e pacho ka. Koromogi panino tudi kwa namba matudruok mar 360 yuda achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mar Ramogi TV ogo kod mbaka nyinga Ochieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Duol ma ochung'ne menyo chenro kod tije mag riwruoge moko mag piny owacho koni gisendiko ne okwach kich mondo omiyo tim nonro ne riwruoge adek kaka Kenya Human Rights Commission, Shofco Organization kod Transform Empowerment for Action Initiative mwere kaka tim. Kata kamano duol no chikore gi chien ni onge teko mar rango riwruoge moko mag piny owacho apar kod auchiel moko ndikore kodgi mabende moko kuom gitudo kod siayo ng'anyo e pacho ka. The authority has launched investigation into the conduct of some PPOs operating in Kenya over allegations that they may have breached the PPO Act and other written laws in Kenya. For clarity, the authority wishes to state that out of the 16 organizations listed in the correspondences by the Principal Secretary of the Department of Foreign Affairs, only 3, and this one you need to note it, only 3 organizations are registered under the PPO Act 2013. The current PPO Act requires organizations to file returns within 6 months after expiry of their financial year. The reason why they are filing these returns is for us to see and to advise national government on what they are doing, how they are doing it, and whether they are doing it within the provisions of the law. If, for instance, there is something that has been done outside the law, then we have Section 63 that allows us to delve in, conduct inquiries, and deal with whatever issues that arise that are within regulatory purview. Piny Kenya pod to duoko mowuok kuom riwruok mar Ford Foundation kalure gi mano ma osebed kilieko gi piny owacho ni gichiwo sir mar omenda ne rawere mosebedo ka bago ng'anyo e pacho ka. Mowachi gi jagoro mogire migawo mar rango tudruok gi pinje maoko Korir Sing'oei e kinde mane otwak gi wang' jowi ma Citizen TV. We expect Ford Foundation to respond formally through the normal channels of communication. So I'm sure they put out a small statement to the media just to say, listen, all the information is out there. But certainly, that information out there doesn't contain the details that we are asking for, in terms of providing us the content on, what are these projects about, what are the proposals, who are the beneficiaries, and are you monitoring to make sure that you are not in violation as Ford Foundation of your non-lobbying policy? Because under US law, Ford Foundation and its money is not supposed to be deployed to carry out lobbying activities, whether in the US itself or in third countries. So really, it's a conversation between us as Kenya government and the Ford Foundation, and it's a request for information, it's a request for accountability, and it's a very respectful conversation. Moko kuom josiasa mawuok e dhowadh nam chumbi osiro paro mar ogai maduong' buch ODM Raila Odinga mar ne anyuola manowito wedegi nyaka michudo kapok gibet e twak gi jatend piny. Ka giloso skul primar ma Mwangala mayudore Likoni, josiasa go kwedo okang' ma jatend piny William Ruto
mar gwelo ji 11 lemo mopogore opogore ma jotend migepe. Kuom ji 11 gin jotend migepe machon ma bende ne osetero dala. Gino ma giwacho ni ok chiw ranyisi mar piny Kenya kata piny owacho ma manywanda. Watu wazungumze, na watu wakiwa wamezungumza, kama kuna ugavi wa vyeo, lazima watu wa Mombasa tuwe mstari wa mbele, kwa sababu sisi watu wa Mombasa tumepigana sana, tumekuwa kidete sana, hata katika ODM, katika Azimio. Kwa hivyo sisi lazima watu wa Mombasa tuweze kufikiriwa. Tumeona rais ameweza kuchagua wale mawaziri 11. Lakini tukiangalia, tumesikia pale rais akisema kutakuwa na serikali ambayo italeta watu wote pamoja. Lakini wale mawaziri 11 sijaona hata mtu mmoja kutoka Coast. Nyinyi mumeona kuna mtu kutoka Coast kweli? Sasa hapo kweli kuna kuleta watu pamoja hapo? Kwa hivyo sisi kama watu wa Pwani ni lazima tupiganie haki yetu. Haki zetu za mashamba tuzipiganie, kwa sababu hivi sasa ndio wakati wa watu kwenda kwenye mazungumzo. Na nakubaliana na yale maazimio tulisema juzi kule kwa ODM kwamba watu wazungumze zile tabu ambazo tuko nazo katika Kenya, tuweze kuzizungumza na kuweza kuzitatua. Jadolo ma kanisa mar Anglican Diocese man Mbale County Busia Aisia Obuya dwaro mondo jod bura mapacho ka obed mochwiny e kinde ma gipodho jogo mogwelo lemo mar migepe mopogore opogore. Okwedo kang' ma jatend piny William Ruto mar gwelo kendo jotend migepe 6 mano setero pacho kowacho ni okang' ma kamano dhi ataro gi dwach oganda jo Kenya. Majina yao yatapeleka kwenye bunge ili majina yao yapigwe msasa, na ninaomba wabunge wetu wale ambao watakusika katika kuwapiga msasa ya kwamba wasiwarejeshe wale ambao walikuwa katika baraza la mawaziri lile la zamani, kwa sababu inakasirisha sana wana GNC. Sasa tunaomba GNC ninajua kwamba hawajafurahi, nina imani kwamba hawajafurahi, na hata sisi hatujafurahi. Watakapokaa katika bunge wakiwapiga msasa wale ambao wameteuliwa na rais kujiunga na baraza la mawaziri, wale 6 na wale 9 ama watakuwa wangapi sijui, wataongezwa, wasirejeshwe, kwa sababu tunataka amani, tunataka utulivu katika taifa letu la Kenya. Hatukutaka that any of that cabinet arudishwe. So kwa wale ambao wamerudishwa, ambao wanapelekwa tena vetting kwa parliament, tunaomba our MPs tafadhali, we don't want them again. Na hata kwa wale ambao wamechaguliwa wapya, kama kuna any mwenye akona issues concerning mambo ya ufisadi, please, is a high time atuwataki. Tungomba kwamba ikuwe representation ya wananchi wote, na pia achukue stakeholders wote ambao wanahitajika, ndiposa waweze ile picha ambayo inaonekana ya baraza la mawaziri likuwe linazingatia tribe zote ambazo za Kenya. Kadhi nyime jodake kar chungur bura ma sirisi ahinya to rawere okwa mondo kaw hola mag Uwezo Fund mondo giber godo uchumi margi. Jotelo mawuok e alworano ne loso e kinde romo mane okelo kanyakla rowere. Ne giloso ka ginyalo tiyo gi hola no mar Uwezo Fund maber. Rawere mag Gen Z okwa mondo ti gi thuolo no mar kaw hola mondo giber ngimagi mabiro. Okwa ji ma kaw hola go bende mondo ochulgi mondo ji mamoko bende oyud hola no. Kwa sahihi kuna hii Uwezo Fund, si ndio? Ni pesa ambayo iko na riba ya chini na imewekwa kusaidia wakulima, kusaidia vikundi waendeleshe biashara zao, sio? Iko Hustler Fund ambayo serikali ilibuni, sio? Na najua iko wengine walikopa hata Hustler Fund hapa, sio? Inawasaidia wale wamekataa kurudisha pesa, warudishe kwa serikali.
ndio wengine wanufaike. Na hiyo yote ni njia serikali inasaidia wananchi kuinua maisha yao. Ninasikitika sana kwa sababu sioni vijana hapa. Vijana wale wa tunaita hawa Gen Z. Gen Z wangechukua nafasi hii, wakuja waombe pesa, hata hawa sio wajisaidie badala kukaa nyumbani. Wajunufaishe pia, wafanya biashara kidogo kidogo. Nasikia wale walikopa pesa last time walikosa kurudisha, hawajarudisha pesa, na ndio wanatembea kwa wananchi wakisema ati pesa hakuna. Watu wasirisha, muachane na maneno ya propaganda. Kila wakati kuna watu wanawadanganya na hao wamefaitika, hawataki wengine wafaitike. Piny owacho koranka ginyalo medo thuolo mag tijene rowere ka gitiyo gi kembe mag jigiwegi. Kane lose kinde nyasi ma hingo higni 5 nyaka ne chak kambi mar Inua AI. Jagoro mong'eyore migawo mar tudruok kod lony ma nyasani John Tarus wacho ni piny owacho sani oketo maino ne jolo tije mopogore opogore e lony ma nyasani. Jatiji mar Inua AI Humphrey Muchuma wacho ni kambino chano chenro mar yawo kuonde mbui ma nyasani maromo 10 mondo med thuolo mag tije. Inua AI sani osiro jopuonjre 20 kit somo mopogore opogore. To 5 years of innovation. This country is full of talent. We are privileged to have our youth who have received the necessary basic training and are very agile to transform to the needs of the current market and the demands in the digital space. We assure you have our full support. As a government, will continue to listen to business owners and entrepreneurs like Humphrey to find out what policy changes or improvement we need to do in this space. Kenya has a very, very big human capital that is well experienced, well exposed, and what we've seen is them being just provided with an opportunity to get these jobs. And we are glad with the networks that we've managed to build across the US and other markets. We've been able to employ more than 250 young people. Jopuonjre manyiri mowuok kaunti ma Tana River ojiw mondo chiw lipot e sendo bila kaka achiel kuom yore mag geng'o keny momondo. Dhiere na achiel kuom gigo mawachore ni osechwalo ahinya keny momondo e kaunti no gino ma osemono kata rowere manyiri yudo taulo mag ria. Chal ma kama osemiyo piny owacho e kaunti no chiwo taulo go mag ria e skunde primar mopogore opogore. Ile kitu ningependa kuambia wanafunzi wetu, sahi serikali inapatia wao free sanitary towels. Tusikue na ile haraka ya kuolewa mapema kwa sababu mtoto wa kike ni muhimu kwa jamii. Na pia ile kitu ningependa kusema zipeanwe in the right way. Hizi zisiende zikaingia kwa mikono ya watu ambao hawastahili, isiende ikauzwa kwa sababu hizi si za kuuzwa, na vile mmeona pale kwa lebo ni free sanitary towels for schools. Tumekuja hapa leo kupewa sanitary towels. Tulikuwa na shida tu za wengine wanakosa kuja shule sababu nazo, wengine wakipatwa wanaenda nyumbani. So tumeletewa hizi, zitakuwa enough, na tunamshukuru pia mama kwa kutuleta hapa na kutupea na kutujali pia. Tunashukuru serikali manake wakati wengi watoto wetu wanashindwa attend some classes immediately wakireceive period, lakini kama iko available, wakipata tu alert kama imewapata ghafla, wanakuja wakituambia, tunawapatia. Na hata kama hawajatuambia, tukiwapatia every month, hawa watoto watakuwa safe
na hawatakuwa na shida ya kuuliza mtu wa nje, sina sodo na nimepatikana, na mwingine atamwambia nitakununulia lakini tutafanya mambo mengine. Ekoromo gitok report machal kamano mar gengo EMO hiu to kod keny momondo mokaw godo yweyo mokwongo kikili mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar migago. Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Naitwa Massimo Masili. Ukitaka kupata skiza tune ya Ebeneza kwenye simu yako, bonyeza *811*277#. Kumbuka, skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Nentie fridge. Kodeni penjri, donge ine miko wuoche go bikete iye kanyo. Ne kata chiemo moro odwa jitu ne nigi paro mang'eny, bang'e en notedo gi mafuta mar taya, to we mafuta mar chiemo. Koro ka endo wang'onwa ot chieng'no to marach kodgi. Mano ok nyal chando wiya. Mano wach madini paro kapok ni biro tedo ni nyithindo ma wigi ok bergi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ngajo ng'ato ak mar rameny piny. Chik by e piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kane.
Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Erokamano nyakwaro Ramogi kumedo kete Ramogi TV dhi nyime ni duol ma ochung'ne obila dhi nyime kod chenro mar manyo jalupo gai mar obila ma pacho kae ndimo chakore kawuono. Nyaka sani ji 2 molap dhogi ndong'ne komno Seda dhogi. Ji 2 goting'o komanda mar obila e gwenge ma Kadwadh Nam Chumbi George Seda kod Eliud Lagat masani en jalupo gai mar obila. Jafamo mar Eric Owenga ne nitiere kanyo kendo pod nitiere kanyo kama chenro dhi nyime kendo notwak kod Seda kendo kuro bedo kwa winja ne walos geri ko Wenga erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa miwa chal to kod isebedo kod twak ne chal nade. Awinjo maler ahinya Emmanuel, kendo abiro achiel kachiel kao kabete mano e skul tiegruok mag apisas mag piny owacho kata Kenya School of Government ma odiochieng' ma kawuono duol kata committee kata National Police Service Commission ma bende otelie kod jakom mar Eliud Kinuthia odiochieng' ma kawuono ochako chenro mar dayo dho obila madito ma bende dhi bedo jalup ogai mar obila mathuru ka odiochieng' ma kawuono. Inya paro ni tarik 12 mar dweni ogai mar obila Jafet Koome nogwe tao kendo mano nokelo fuok mane mi jatend piny William Ruto otimo lokruok moko e bad migawo mar obila. Koro odiochieng' ma kawuono Kinuthia, Eliud kod Lange dhi nyime kod dayo dho obila madito mabiro kawo lemo mar jalup jatend obila mathuru ka, kendo ne osewuoyo kod odiochieng' kanyo okinyi kanyo kawacho ni oikre mar neno ni piny Kenya biro yudo jalup obila 2 mabeyo kech ing'e ni gin lemo 2 mimanyo odiochieng' ma kawuono kech wan kod Kenya Police Service wan kod Administration Police Service. Koro interview dadok mitimo kawuono ni ibiro yudo kae obila 2 mabiro bedo jalup ogai mar obila. Koro mokwongo odiochieng' ma kawuono modonjo mochopo e nyim duolno ne en George Adero Seda ma bende nodadhoge kanyo. Bang'e oeluwe kod Eliud Kipkoech Langat. Bang'e gie sani ma koro idayo dhoge sani en Tom Mboya Odero ma gie sani e nyim duol mar Kinuthia no. Bang'e wabiro bedo kod Dr. Vincent Makoha ma bende biro chopo nyim duolno motele kod Kinuthia. Magi duto gin mar manyo kom kata lemo mar jalup jatend obila mar Kenya Police Service. Ka ochopo gimo saa 8 tielo mar 2 biro chakre kanyo kuma ibiro yudie ibiro bedo kod Gilbert Masengeli. Bang'e ibiro luwe kod Margaret Nyambura Karanja. Bang'e wabiro bedo kod James Kamau. Mogik biro bedo Mosud Mwinyi mibiro da dhoge saa 10 kanyo. To wang'eyo ni en chenro mitimo kawuono. Bang'e wabiro neno kaka ibiro kawo ji 2 kata ji 3 mibiro ter ni jatend piny William Ruto mibiro ng'iyo. Wabiro yiero ng'ato achiel kapok ochopo tich 5 mar jumani. Kaka kamano ayudo thuolo mar twak kod George Seda. Winjane ka nowuoyo. An iluonga ni George Seda. Seda, an Assistant Inspector General mar Police. Masani, an machung' ne Police mar region mar Coast. Ma manage gik machalo mag usalama e counties 6 mag Coast region. Kawuono abiro Kenya School of Government ka kaluwore gi matangazo manchoketi ni kom mar Deputy Inspector General mar Police Kenya nobedo nono idwaro ng'ama nyalo fit. Ne aor application na among wan ji mang'eny. Tabeda achiel kuom joma nobedo shortlisted mondo mi abi. Ang'eyo ni ne nitiere kitiera mane ging'iyo in terms of kaka ng'ato setiyo, gima ng'ato timo, gi vision ma ng'ato nigodo ne piny. Mano mabiro ka wa interact kodgi. Gik machalo mag police, machalo mag welfare mag police, gik machalo general kaka Kenya nego beni kwe mar Kenya chalo. Waloso kodgi maber. Komi nafas ang'ama nyien minyakelo bad miga mar obila ka. Komi nafas ni eri kaka certain interview. Mokwongo abiro
temo bidi maneno ni polise kod raia obedo gimoro achiel. Kech polis gi raia wan jo Kenya te. To ka wan jo Kenya te, gima timo raia go ema be kendo be nyo polis. Kech nyalo bedo ni an kaka polis to kuma ntiere kuma chielo tiere gima timre ma inyo ng'ato. To ng'ama ohinye ne nyako be ni en watna kata mano osiepna. Gima timone ero pod abiro affecta. Koro ka wabedo gimoro achiel, mwang'e ni Kenya ka wanyalo bedo nang'o mondo salama be maber. Biro bedo maber. Mar ariyo, mwang'e obiro ng'eyo no bedo ni polise gi wanyalo bedo nade kaka wanyalo timo tijewa kaka wan mokwongo. Iwacho ni wagore gina matin. Chenga. Kwa sang'e no wanyalo bedo nade. To bedo nade wang'iyo yo maber mwanyalo bedo go. To yone makoro waluwo ma ok wanyon raia be ok nyonwa to ng'ato kando bedo makatikati. Mondo mi Kenya mohero ni obed Kenya maber man go salama maber. Kamano. Itimo penj sama dhano timo ng'anyo tu kama bende osokelo mang'eny. Oniro nafas ni ere kaka ino bila ma namba 2 Kenya ka ibro rakri wachni machalo nade. Ng'anyo nitiere bende constitution. Katiba mar Kenya oketo ng'anyo. Ng'anyo nitiere bende kaka onego bende time. Raia mang'anyo mamuol onge gimoro. Wan kako bila onego bende wamiyo gi mana escort. Wang'iyo gi ang'e kagede. To miyo gi escort ok ong'iso ni wambo ane ng'anyo. Wang'iyo jomoko nitiere mabende ni abed ne gini gin marach kodgi. Manyalo dhi kata gogi. Kech ngine wach mar jambasi ng'eny. Jomoko nyalo bedo ni ok dwa ni jogo ng'any. Biro chuo kata gi pala. Gogi gi rungu ng'ando gi gibet. Ko ng'ando gi gibet to negi timo notification. Kata ne gitimo. To gikone gibiro bedo peaceful. Wana dhi kodgi mondo gidhi maber. To mana in most cases kinyo kata manche timre Kenya ka. Kuonde moko osetimore mang'eny. Kata kuma manche timo mbasa. Nicho wakogi. To wawinjore kodgi. No uchako gi ka. Tuchopo kanye. To kama uchopeno. Dong koro wuok. Tipo nwang'e raia bende be maber. Gin bende ka gisedhi. Nitiere jomoko bende gi kanyo maricho. Bagin ka gisetako ng'anyo chande. Gichako donjo gi moko maricho kendo. Gida kwalo. Gidwa negore ka kendo. Kaka kuma nitiere jo pikipiki moko donjo. Gidonjo gin jo ng'anyo. To kata gijombo yur makwalo ji. In ng'ato wuotho be moko jomoko be onge kech ng'anyo kuwa ng'anyo. Ok onego bed ni wa interfere gi jomoko ma ok nie ng'anyo. Ng'ama ne sin moko dhi sikul, jomoko nie duka. Ok onego bed ni wan interfere kodgi. Teno ka ging'anyo ka, jomoko siwuok e ng'anyo odhi oturo duka. Jomoko siwuok e ng'anyo odonjo hotel mar ng'ato dwa madho chai gi thuon. Mano koro ok en ng'anyo. Mano koro maundu. To ka koro osedok e maundu, mano koro irakori go bila. Ero mano ne en jatend obila ma kadho nam chumbi migosi George Adero Seda mane watwa kod kinde mane watwa kod bang' kane osetiek dayo dhoge kendo en kod geno ni en kod lony moromo kendo samoro hape biro lwar. Koro gima wang'iyo gie sani en ni to kawuono ka gisetieko timo dayo dhogi to ibiro kawo nying ji ariyo dire koni gi koni mano Kenya Police Service kod Administration Police Service ji ariyo mabiro kelo 4 ibiro kow ni jatend piny William Ruto ma obiro ng'iyo nto kuom ng'ano mabiro kawo mabiro lemo mar Kenya Police Service ka ng'ama machielo mane mabiro kawo mabiro bedo ka Administration Police Service ka mabiro bedo jalup Ogai mar obila ma Thurka magie sani ma kojolo en Douglas Kanja ma bende en achiel kuom commissioners madhi nyime kod dayo dhog obila madwaro lemo ma bedo jalup ne e kar romo ma kabete ka kaka mana duokie studio achiel kachiel ko Kenya School of Government an Eric Owengo. Kamano Eric Owenga kumiyo report machal kamano mano duol mochung'ne obila osechako chenro mar manyo jalup Ogai mar obila ma pacho kaendi nyaka gie sani winjo kanyo ni ji ariyo gin mago mose dadho kata go kogno gidwaro mondo mi gikaw kar jalup Ogai mar obila ma pacho kaendi kendo Eric Owenga oloso kod achiel kuom jogo mong'ere kaka George Seda mane ose dadho oge kata go kogno kendo nyiso mokuom gigo ma chano mondo mi otim pone omiye lemono mar telo ne kweth mag apisas mag obila. Report machal kamano Eric Owenga loso nokoromo kanyo kinde mag odhiambo tibiro yude gi kuku to kod fombo ne. Kawadhi nyime en riwruok mano moko kuom josiasa koro dwaro mondo tim lokruok ne katiba ma pacho ka.
moko chwal mapiyo weche ma mondo mi ochwal mapiyo weche mag dongruok ne jopiny kagotelni kod Shadrack OK moko kuom lokruoge ma nyaka time duoko piny kwan kuonde chung od bura mathur ka wito kolemo mamoko mag MCS kod jod bura kod senators mogwele kind lokruoge mamoko magidwaro. It is time for economic emancipation, which is our third and final liberation, with our lead drivers, the Gen Z, taking center stage with the support of all the Gen X, millennials, the boomers, to achieve the greatest milestone of all time, not only in Kenya, but across Africa. I propose that we need to reorganize Parliament. In this, I mean we need to reduce the number of constituencies from the current 349 to 210, and reduce the number of Senate from the current 68 to 47. I propose that we abolish all the nomination slots from MCAs, MPs, and the Senate. I also propose that we make Senate the upper house with veto powers. Kawergi magwadhi gwenge mag Kisii, Elijah Obebo chamo mwaka ka jalup governor mar county ma Kisii. Obebo ne en jakoma board marango tije ma itimo ne jopiny county ma Kisii. Kom jalup governor ma Kisii ne odong nono banka od bura mar county ma Kisii kod Senate gole kom Laktar Robert Monda dwe mar ariyo higani ewi mano mawachore ne utiyo marach gi APC mare. Dono ng'ado mondo mi Obebo chamo ma kapok juma achiel orumo. I wish to say, ladies and gentlemen, it is with great humility, a sense of responsibility and a determination to selflessly serve that I accept appointment as the Deputy Governor, Kisii County. I reiterate my commitment, dedication and goodwill to deliver on your manifesto and vision for a great Kisii County. My elder brother Elijah, you are retired from the civil service. Here you are serving as a deputy governor. There are only two important things. Say no to corruption, be faithful to the cause. That's my humble request. Now that you have been the chairman, you were the chairman of the service board, and indeed I've not received any claim of you to have solicited even a penny. Kawuokuno ene apisas madonge migao malimbe kodita luoro chiwo geno ni Kenya nyalo biro do welo mathoth kaluore ni sani nitiere le mathoth madar kuwuok e piny lima ma Tanzania kaka leora mamara kendo donjo Kenya kochope bungu mar lema Masai Mara ka giwuok Serengeti e piny Tanzania. Gihango mage kinde pith yiene kategruok mar Ole Tipis e boma Narok. Robert Alam ma njata tije maduong' ka migao malimbe okone jotim limbe manyalo romo milion 1.1. Ripoti yango ni ne dhi chopo thur ka chakre dwe mar abich. Bendo jiwo jopuonjre mondo bed motang' ahinya kod le madar go kaluwore ni ginyalo rocho chenro mag somo. We're here at Ole Tipis Girls Secondary School to continue the Tourist Adopt a Tree initiative and also a child adopt a tree initiative, where each child adopts a tree and ensures it grows to maturity. Thank you to our partners here today and all the international partners. Thank you very much, and let's continue planting trees. Next to us is the famous Masai Mara, which has attracted several tourists from far and wide, and therefore, as a country, we need to conserve the Mau. We need to conserve the larger ecosystem that supplies water to the river, because without that water, then we will not be able to have the wild migration that all of us have come to actually watch. Rotary International basically has 7 different areas of focus. The newest one is protecting the environment. So Rotary International and all 1.4 million Rotarians around the world are doing projects like this, and you should be very happy, as proud as I am to be a part of this. As a country, we have a target of 3 million tourists this year. As at end of June,
we had already received 1 million and a figure of 1.1 million tourists, and we are very hopeful. We have seen the tourism sector is becoming very busy as we start this high season. Ka wadhi nyime watikre mago en ni engima masani mariek ni yor lony manyasani loko piny. Waranga chiel kuom ranyisi go manyiso ni lony kata loko taka mwandu en gima ber. Yier wich mosetigo mathoth ne okaw kaka taka kendo iwito. Inyalo medne dhadho malos godo mwandu makelo yuto. Pata moro Millicent Adhiambo no mbeko kod rawera more kadak ma Wathorego makoro loso omenda kendo bero kor lwasi e loko yier wich mosetigo do mwandu. E kardak ma Wathorego e ward Makajulu e county ma Kisumu, waromo gi Newton Owino ka oyachoko taka mar yewich kata pis mosetigodo kowuok kuom achiel kuom od dusruok kata salon mosebedo ka otiyo godo e yudo yewich go. Wuodh tiyo gi taka mar yewich mosewiti chakore e od dusruok kata salon moro e Rogo Mokwe kama warado gi Millicent Otieno ma en jasuko kadhi nyime kod tije mar duso mine kaka pile. Ere kaka Millicent ne obedo achiel kuom nyan masani konyo e wuoth mar loko yewich mosejwang' mwandu. Newton nobiro ira ka to penja ka be onyalo yudo pis ma osetiyo. Tangisa na pisego an ga goto awang'o gi ga mostly. Koro ngisa ni wanyalo go kode business, onyalo biro akano ne pisego kata kosoromo gunia ma 10 kg no kopo to biro to kaogi. Millicent lero ber mogundho moseyudo e tiyo kod lony makama. Danga winjo kamano ber na nikech koro kata hewa maluora kae ber nikech yudo ka nabiro kaka to koro mogodhiambo tawang'o pis e taka ni kacha. Tawinjo ka mina gi complain hiro no thingowa. Koro sani ng'e tinde okaweng kasechoko tayiweyo takete gunia takano e kabat kacha. Arito Newton biro kawo. Wuoth makama ok chakre mana e salon to rumo gi kanyo. Mary Atieno ma bende en jasuko waneno kanie chuny pith taka kachoko yewich mosewiti. Newton Owino leronwa kaka paro mar chako loko taka mar yewich kata pis mosewiti mondo bed mwandu machielo nobiro ne. Bedo ni asebet katimo business mopogore motudre kod alwora miyo ne chuna ni nyaka ng'iya nena ni to yier wich gi tok koselieliga kata ka joma mino osegolo yier wich motie wiegi gitero gi ga kanye to ng'enyne wanwang'o ni gipuko gi ga e alwora to gikone to gigi pi seche ma koth ochwe to gidokie nam. Seche ma gidokie nam gigi niga kod madini moko gik mwaluongo ni chemicals ma waluongo ni PVCs, acetylene, gin gi chemicals moko mang'eny mopogore mantiere e yier wich moko mok natural gi. Koro seche ma gidonjo ga e aoche gi iyudo ka giweyo chemicals gi e aoche gi. Gino kenge mage ma iluwo mondo mi olok taka mar yewich mosewiti mondo tigodo e loso mwandu mamoko. Moko wayudo from the salonist kaka nasewacho cha. To moko bende wayude taka nikech jomoko nitie mok nyal ritowa ni mondo wagi. Koro mwayude taka gi bende ok wawega. Tabu makoro betie ni koro their level of cleanliness ema koro dhi pogre. Mantie taka kande nyaka wakwong waluok gi michuodho ruogi. To mwagole salon bende nyaka wakwong waluoke mwa make sure ni oil man nosebete kaka orumo. Aeto seche mwaseriwogi kendo wachako subject to another process makoro wa sterilize gigo makoro gibet ni kata koro wang' kata kado matno olware tiendi to ok dhi cause ni any harm like maybe itching such like things. Chon watimo gimiluongo ni spinning matende ni waloso kod gi tonde matindo makoro wachwecho godo. But later on due to clients demand jok mane nyipo kumo no wacho ni no ok gidware in tonde form gidware in fiber form as it is. Koro mano no miyo koro waweyo timo spinning koro sani watimo weaving using the weaving frames. E yor dwaro matut e wi lony kata chenro ni chuno nyaka walim kar chweyo par
kata mats kokalo kuom tiyo gi taka mag yie wich manowiti to koro oseluok kendo thiedhi. Kae wayudo Sara Odero katiyo gi yie wichgi e chweyo par kata mats gi lwete. Sara kaka jalony e weche chwecho miyo walere lony mare makende e tiyo gi yie wich makamagi. Ne an ga salonist chon, to koro kaka ne wabomoa yier wich to wawito pisgi to naneno ni giketho environment. Koro nawuoro ni gigi is there a way ma wanyalo recycle gi mondo gibed something of value. Koro ne mana paro ni donge gigi anyalo weave godo domat. To koro ka nabiro kae to koro na washare kode idea no te kaka wachaka. To mwandu mawuok kuom yie wichgi budho maromo nade? Kene ka ng'enyne kiluoko kata kiluoko dirot, sana dirot mag simiti gi, nitie moisture mawuoga piny. To ka en floor carpet ma is cotton based, tibo nwang'o ka obed gi ng'ich to chako pur. In other words, iyudo ka koro fungus donje. To maendi eventually nyalo affect kata ot. Iyudo koro chako suffocate ot unnecessarily. Yeah. Maendi opogre kod domats bila mwachogo. Mwachweyo ni ok omodh pi nikech en slippery. Gin par kata mats machalo nade miloso to chiro chalo negi nade? Domats mwan godo gin mag waluongi domat. Mano mikete dhot, mano namba achiel. To domat mag dhot size lure. Nitie size ma jomoko bende tiyo godo e gari. Inyalo kete gari. To wan kod domats bende wan kod gimiluongo ni floor carpets ma bende waloso gi this human hair waste. Locally to pod ok wauso ahinya. Though nitie jok ma bende oseng'eyo ber giwagi makawgi. But ng'enyne watero gi oko sana London. E kuma wanie kod market maduong' to kod Spain, Barcelona. E kuma wantiere kod 2 main clients makaw giwagi mang'eny. To order go duong' ma seche moko manyalo dong' mondo mi waus ne ji machiegni ka bet ni onge. To be yie wichgi inyal ti godo e loso mwandu mamoko mopogore gi par kata mats. Mats ne en mana gima nwachakogo, to pod nitiere products moko ma bende pod wadwa ni mondo mi wamed loso kaka bags minyalo tim godo shopping. Nitiere gik mang'eny wadwa nyaka loso kodgi nyaka jackets sana manyalo golo koyo. I'm a private researcher, to I don't stop oka aware research mara ka product ni osewuok. Omiyo an ka ase come up with a product ta engage jok makoro timo production taduogo kendo achaka timo research work on gima nyalo yudo. To ang'o ma oganda owinjo ng'e ewi tiyo maber gi taka mar yie wich mosewiti kaka yor rito alwora? Ber mondo mi wadhi circularity way, nikech the future lies so much on circularity. Nona to wabro end up ni dump a lot of hazardous materials environment. Makoro kako wabro control mbele bro tamwa. Innovation ber ma it's kind of innovation. Ang'ato nigi idea moro manyalo loso gimoro amora nigi tichne. Inyalo recycle to loso kendo gimoro maber. Koro an daher mar ajiji ka in gi gimoro minyalo come up with tim mondo ilose. Ere kaka piny owacho nyalo siro lony kata paro mar chenro ni kaka yor rito alwora mar neno ni oked kod midhiero ma ikelo kod lokruok e futo mar kor lwasi? Kapo nono ne bed ni ginyalo come up legislate policies ma nyiso ni seche ma ng'ato segolo wiye onego bed ni tere in such a place. To mano will be the first step towards achieving the sustainability and actually conserving the environment against the chemicals maburo wuok e yier wichgi. Kowuok e salon kata pidh taka nyaka e mwandu mogik ma en par midendo gi dho ngere ni mats, waneno kit lony kod rieko manyiso ni e sach dusruok kod manyo ber
wanyalo tiyo gi lony manyasani e rito alwora kendo kelo yuto kowuok e nonro mar jalony katiyo kanyakla kod jagundho mwandu kaachiel kod jadusruok. Paro mar loko mwandu mosejwang' kaka taka obed gino minyalo ti godo en ranyisi ni lony mar oganda medo idho kendo mwandu nyalo wuok kuom taka. Yie wi dhano moseti godo mane okaw kaka gino mosejwang' maonge tich machielo koro nyalo lokore mwandu, kama en ranyisi ni rieko kod lony manyasani inyalo ti godo e mwandu mojwang' e rito alwora kaachiel kod kelo yuto e ngima dhano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Wathorego, Kisumu County. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo first ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambayo nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako ukiona iko sawa. Place bet, alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ber kichako chon timo kungo ne kinde retire. Kakichako chon eka kimedo bedo gi thuolo mar bedo gi omenda makore lach mar kungo. Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Machiegni bang' kawo okombe margi ma 21 lig maduong' ma adhula e pachoka, Gor Mahia biro ting'o nying Kenya e tuke mag CAF season. Sigana makende kawuono, James Opondo koloni maling'ling mar kaka itayo klab ma Kogalo ahinya kutenore gi weche mag yiero, tayo gulu mar omenda kaachiel gi ng'eyo chenro mag ng'eyo jotugo. Gor Mahia nokawo okombe mar lig mar adhula pachoka season mokalo. Nok mar omenda kinde mokalo ne kelo midhiero e tayo klab no, kata kamano tok yudo sir, jotugo osebedo ka yudo omenda gi e sa mowinjore kokalo e bengi. Chon kabisa ni chulo ga players gi envelopes, but I made sure ni kila ng'ato nigi account, and so far it has become the practice. Everybody gets their payment through the bank, as opposed to envelopes. Mi yudo ni kiani ng'ato no mi pesa nus, kiani no bedo nade. So players ni safe gi pesa magi yudo. Kono wogira Mogi TV, Jakeno Dolphina Odhiambo lero ni Gor Mahia nigi thuolo mar bero choko mag omenda ka ok okalo e kembe machiwo sir kende, kata choko omenda kokalo kuom jokogalo mabire pap. Gor nigi capacity mar loso pesa en owuon, makata inyalo ng'oni kata mana sponsorship
oknyal bedo a problem. Nikech wan gi avenues mag loso pesa. Aside from gate collection. Kata gate collection bende nadwa ni mondo natemo sana mondo wabed gi system mar ji nyiewo tickets online kaeto gi scan, but that one was also fought. To en ang'o mane ochwanyo jokogalo momiyo tinde ok giyuore tukegi mathoth kipimo gi higni 4 mokalo? Nitiere time makoro ji nool nikech nogi mor gi kaka weche club ne dhi. An bende ng'eni nochopo point ma I decided to just fold my hands and take a back seat nikech tire jok moko mane paro ni an ema kelo tungni e kogalo. But koro the fact ni na take a back seat bal adoka ling ayua mos changes mane ma ng'ato nyalo kwano ni osetimore. Bang' konyo klab mar Kogalo oloyo okombe season mokalo, Jonathan McKinstry nogwetao kendo kao ting' mar tayo tim mar Gambia. Leonardo Martins mawuok e piny mar Brazil nokao ting' mar tayo Gor Mahia, kata kamano duoko ne ok obedo makare tuke mag Sekafa. Sani endi podo temo pata potea, you know, and some of these things you cannot chance them like that. But let's give him time. Nikech podo nyien, angeni with time he will have learned his lesson and known who to field where and at what time. And if he needs beefing, which I know we need beefing, especially a striking department. Nyiepo mag jotugo osebedo gino ma johera mag Kogalo osewuoye ka moko kuom jotugo mayudo thuolo mar tugo ne klab no donjorega Gor Mahia e riwruok matayo tuke mag adhula pinje duto FIFA. Jotugo kaka Adama Keita, Jules Ulimwengu kaachiel gi Yangayai Sandos osekelo midhiero ne Kogalo. Jok ma osebudha hinya a club, kata jok mose learn those tricks of how to maneuver agents and to do. We should stop engaging those people. Ma deber kata ni a club wang'eyo ni who are the agents ma wadwa tiyo godo as far as scouting is concerned. To jok mo dhi kao directly bende wa mi agents gi angono recognition mondo we do it properly. Yiero e Gor Mahia osekelo ywaruok e kuku mar telo e klab no. E ote mana ochwal gi jagoro maduong' mar Kogalo Sam Ochola, yiero ibiro mana tim ka osegolo lendo moyedhi. Kata kamano jakeno Dolphina Odhiambo lero ni yiero nyaka timre dwe mar 8 higani. Election involves ok mana kata ni jo Nairobi kende, kata it involves the whole country nikech Kogalo elmar the entire nation. In fact, it's a worldwide. It has support worldwide. Koro and I insist ni SG onego titije oluong no election kaka is required by the constitution mondo wabed gi election in August, how it ought to be. Dolphina Adhiambo kwayo winjruok kendo tiyo makanyakla e klab no mondo mi klab odhi nyime gi dongruok. We are not speaking the same language. It becomes a problem, really. It becomes a problem. Nikech chal ka gima ntiere gimoro ma we are fighting over. And there is nothing. For me, there is nothing. An nabiro kanyo mondo sabji. An kane ging'isa ni mondo migi bank book mondo gitim kaka gidwaro godo. Dong namiyogi. There's been peace. Kosariambo. There has been peace since I gave them the booklet in 2021 nyaka sani. Gor Mahia biro timo ikruok ne tuke mag season manyien ka oluongi tuko siep mibro bagi e piny mar Nigeria. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Tim mar Equity Dumas notiyo ke thuolo mar 3 e tuke mag okapu lig maduong' ma iwuoyo pacho ka bang' loyo tim mar Strathmore Blades 77 kuom 66 alap Manyao Gymnasium. Jobengi ma Equity mane logi tim ma Nairobi City Thunders in its finals nejago tugo maber kendo loyo kwota mokwongo points 22 kuom 20 kapok giloyo points 15 kuom 13 e kwota mar 2 bang' jotugo wuok e yueyo. Equity dhi nyime gi tugo maber kendo loyo set mar 20 kuom 13 ka Strathmore loyo set mogik 20 kuom 14 e lig ma Wakeini. Tim ma Zitech notiyo thuolo mar 3 bang' loyo tim mar Strathmore Swords 46 kuom 40. In the season, that's why we go to the first position in the playoffs. Then we have to meet Thunder in the semis. That is not our plan, but that is what it is. So we plan to get better in this position next season. We hope to be better in the next season. Work harder
be a better team, especially in terms of being together as a group. Kwara mogiro kamano kumbedo kode chakruok nyaka gike weche manyien chenro mar migago mage moyudo thuolo mar kelo nigi lak sechegi wachakwa nere kendo koromo saa 10 e weche makagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel.